Mashila wacho ni affordable housing ma Migori igero Kuria. Directly ni Onego bedni the hardware ma the entire Migori feel it. But again, the best way to do affordable housing and I support this man lakini kainya on one issue kako bedo implemented. Affordable housing itimo kama. Make sure ni simiti beche odok piny. Make sure ni chuma beche odok piny. Make sure ni kuoyo beche odok piny mondo Cleophas otmoncha Cleophas ngalo gi 5 million or the ogero thurgi gi 2 million. Mane affordable housing. So that igero ot midwaro a bedroom midwaro make it affordable odhi bedo ni odhi kuom jite koro. Mane masare kalo nego bed ni timo. Government okonego bed ni intervene e industry mora mora. For example, kidhi get affordable housing Ugunja, tiketo udi 1,000 Ugunja town. Ing'en tide kumanyocha se invest Ugunja kanyo, mancha uso udi mag rents gi. Kodi ng'eni joka iketho hande gi number 1. Number 2, ikelo kuoyo kod chuma bende mowuok seche moko kamoro. Koro kikonyo jakure, hardware makata chande. Interfere nikech government to intervene. Kata mana school feeding program. Onego bed ni feeding program mar school ichako golo nyaka funding or grant to farmers. Ng'ama dwa pidho nyanya, ng'ama dwa pidho cabbage. Mondo samote school feeding program to oduma mwachame school kae owuok e local system kae. Ema wachela wacho no organic chande. Koro ok nigi giricho. Kata mana 500, one Siaya almost 560 billion. To does the person modak Siaya feel gini kata mana Homa Bay samoger paya cha ber kabisa ber mar neno but ngamodak e die paya no bende ofil maisha mare improve e ode kamodake cha nikech pacha nikacha gigo timre kuonde mang'eny kaka Brazil manufacture ndege lakini almost a half of Brazilians live below poverty. More than half live below poverty line. And ninga to work America kucha to keto kambi mar manufacture ndege e Brazil ka to kambi chande ok pesa te mar profit mar kambi chande dok America kucha. Koro local makata chande en jo ka manufacture ndege lakini ok gin manufacture ndege chande. Ntinga mabiro kanyo to manufacture ndege no. Koro kapo ni timo mondo obed growth a piny kabiro malo. Affordable housing ni Cleophas ikidage gorofa Nairobi to kuwuok ka kendo dhi dage gorofa kata mana tech Cleophas ber dwaro mondo ger ode make sure ni msumal beche ni piny to pod gamba wacha kapo tije onge tich ka onge to jok yud pesa kata dok na bech mogo to siling abich ni onge go pod ok idhi nyiewe. Koro crisis of living, cost of living crisis emanene wan go mano kelo ng'anyo mag sufuria movement cha kendo ng'anyo mar jenzi chande cost of living crisis. Mae emosetamo serikal solve takian gidi solve nadi wach ma youth unemployment mano national disaster youth unemployment seche ma jok obedo employed to onego bed ne affordable housing gi wa feel ko youth unemployment mancha wan go chande oduogo piny but bedo duogo piny kama no Oscar iwacho ni kama intiere karka gin weche ma pod luore mana kod kaka ngima dhano nitiere. Ochumi mar piny nyalo bedo sustained through handouts mabende wana okatimore sani e ka jot ma jatend piny Kenya machini ka nen kata weche mag somo jopuonj olimo jatend piny juma mokalo kendo kacha wacho ni ng'ato no yud transport reimbursement mar siling 10,000 moko no koso kuonde mag nire Nairobi moko no yud wuoth mag dok dala kama ne gintiere kar ka sustaining economy mar piny gi